dhi nyime gi paro, ginyalo mana dhi nyime gi paro ma bende ne chwalo. Bende edhi maber. But gima natemo wacho ni en ni yo mitimo godo ng'anyo, seche moko e gini neno ka polis tiyo gi tear gas kata ineno ka seche moko weche bedo matek. To gima kendo nyaka wang'e en ni iyudo ka activism in itself, kaka onego bed ni itime, onego bed ni itime gi good intentions, onego bed ni itime mondo mi okel lokruok kendo okel konyruok ne oganda. But iyudo ka kinde moko, kaka kinde mineno ka siasa chako donjo activism, tiyudo kobedo commercial activism, ok obed activism manyapile manyasani. Winjo kosiepna Salim ne wacho ni ne giwuok gi jo Makonde yo coast ma gibiro godo nyaka Nairobi kono. Iyudo ka en activism moro mabedo fuel gi resources, iyudo ka nitie pesa manochiwo gol kamoro, to kendo pesa ni odhi omi jomoko no ka gidhi e ndara to gitim kama gitim kama. Koro iyudo ni polis bende kinde moko koyudo information aina no, tiyudo ka giwacho ni ooyo, kata kapo ni jogi nochiwo notice ni gini onego otim, but waseyudo intelligence ni gini ok dhi time e yo makare, kendo kata kapo ni jogi dhi time, to idhi time, odhi kelo lal, kendo odhi kelo ohala kik timre e yo monego bed ni timore. So there's that fine line ma kata ng'at mowuok oko ni dhi ng'anyo, onego bed ni penjri niya, jok ma ng'anyo godo gi, nikech kineno ng'ato kaka Mildred Masai, en kodhi e ng'anyo, to dhi e ng'anyo nodwaro haki ne nyathine manowito ngimane. Mamano gima wasiro kendo wajiwo ni joma nowito ngimagi to onego bed ni giyudo ratich. But seche midhi e ndara tiyudo ni in ng'anyo nidwa mondo iyud haki, to ng'ato be nikuomu ka en iyudo kobiro gi weche ma opogore, ng'ato koro osechako wacho ni ng'ane ne nyaka wuogi, ma nyaka timre kama, ma nyaka timre kama. Dong' koro ineno ka the very intention manowuok godo dwa dhi bedo peaceable at arm's length. Dong' ineno ka nitie chich ga chudhe moko modonjo ka moloko ng'anyou mane en pure intentions ya. Koro ok bed ng'anyo mapile. E gini ineno ka polis ka neno kaka Kisii kanyo gisedhi e roundabout, ineno ka gitemo golo type miwang'o yo. Wan ka luo ka tinde nwaseng'e ni kwadhi ng'anyo to ok wawang' yo, nikech wang'e ni kwawang'o yo to wan ema wadhi asara. Tae kiwang'o tiwang'e bath yo. To magi e gik mineno ka watemo ng'iso jowa, and we are still insisting ni ooyo, ok onego bed ni watimo ng'anyo ma kama. Ng'anyo onego bed ni kata kwacho ni utime from saa achiel nyaka saa achiel gi nus, ukawo petition utero ne duty bearer, kata ka en ofisa machal nade, you drop that petition, udisperse, to ji endelea gi ngimagi. But ng'anyo ma koro ineno kidwa gi yo, ng'anyo ma ji chako wang'o godo taere ndara, ng'anyo michako ba godo kiteni, ma e ng'anyo mineno ka seche moko iyudo ka polis moko manie ka o react excessively. Tiyudo ni koro ji ochako hinyore kendo ji ochako lalo ngimagi. So an gima dakwa ni kata kitimo ng'anyo, to obed ng'anyo mamuol, obed ng'anyo ma ok nigi weche mokikore e